university ogomo sani ticho ing'eyo George Bati ing'eyo onego obed jomowacho adieri kendo jomong'e gima timore nwandikore gi jopiny gimiluongo ni social contract mowinjore go jopiny ni mae gima wadhi timo to mano gima kero focus kata nitie technicality kata nitie ywak matin lakini gima wadwano wakelo gimiluongo ni economic change ing'eni seche mowacho ni wadabedo kaka Singapore ok wanya bedo kaka Singapore kani wan watimo gik ma jopiny maber ne ji te iluongo ni gima politically right nyaka watim gima opogore to nowacho maber niya wadhi kelo gima iluongo ni universal health care sani national government gi county government ondikore gimiluongo ni jomiluongo ni community nyamrerwa jo community health workers health promoters kidhiyo mabe ibro yudogi governor chulo 1 shilling national government chulo 1 shilling jogo ema pimo pressure jogo pimo sukari jogo tiyo kaka dwarore sani ng'ato kochuni kata jogo tiyo konego bende dhi hospital namba 2 sani ji chulo 300 ti jomo se register makata na nyalo nyisi ka wacha dien ti joma dala mochulo 300 kendi thiedho sani ng'ato nyalo timne dialysis ibro timne tuoche midwano tim joma nigi pesa ochul joma onge pesa mondo yud thieth kaka dwarore no wacho wach housing wagero mabe onego beni koro ute gi dhi bedo lony ute watimo gimiluongo ni development mag houses kaka nonyiso jopiny sano ndiko ji 130 mano joma tiyo mjengo kuonde mopogore namba 2 nowacho maber ni wadhi ndiko jopuonj owacho wach education wandiko jopuonj 46,000 sani no wamedo jopuonj 20,000 mago komilo jo interns gi jopuonj madwarore for the last time in 4 years Ruto ndiko jopuonj dichiel samowacho ni lecturer strike joma strike dakteche gin gi right gi kech article 37 wacho maber sama jogo wacho collective bargaining agreement mago agreement mane gi sign ndalo Uhuru Kenyatta sani gibedo implement nyaka medgi kaka gidwaro osara imedogi ndalo Uhuru Kenyatta nokel jomoko mane uwuok pinje moko dakteche moko uwuok Cuba ne thietho ka machada kle jope sani wanodo ni dakteche wa emomondo George Bati ki na radwa lero Omullo Junior kamoro kamatin amithuolo ere gima Ruto se wacho ne jo Kenya moko timo emada penj nikech mbolea nowacho ni wagolo 7,000 wadoke 2,000 sani ji puro kendo ji Kaontis ywak ni pesa gi okuoge e sirikal mamalo mano nyiso ni sirikal ni tiyo maber gi Kaontis maduong' ahinya kane Ruto dhi Nyanza kendo no dhi Western Ruto wacho maber ni wach sukari osekelo problem to wach sukari ni gope mane nitie muoro ni sugar awendo sugar mumia sugar ogolo te sani okelo sugar bill ni sani jo sukari mor nikech company sani golo iro ji dwa ng'eyo kaka gitimo ing'ena dada pinjora ne to ang'oma jogi temo wacho ni timore George Bati ki e wach counties onego bed nigi mechanism magibedo monitored bedo oversight gi jo MCAs to nitie counties mang'eny nikech auditor kisomo auditor general report eto kelo rangi bowacho ni nitie counties matiyo counties pod ok ti maber nikech iyudo ni pesa te magigolo e national government gitimo gimiluongo expenditure gichulo jotije sani iyudo development budget mar counties iyudo ka pod tin and iyudo 85% to 90% ichulo go osara mag jopiny itimo go expenditure koro sani counties inano matiyo inano ni magito tiyo corruption pod tie counties koro sani magi gik monego bed bedo monitored jogore ne corruption lakini gimana jakom wuoyo wach mar MPs mo wach maber ni sani ka 15% mar national revenue cha onego bed ni account na 400 billion to MPs dwado ke 380 mana meja komo wacho ni MPs koro nyaka tem mondo 400 billion mane ji winjore cha odok ne county George Bati ki na tadwa ni